Machiegni kendo nyakwara mga jwang chenro en rameny piny wadonje kidieny mar ariyo na singoni twak kacha kotenre kod wechego mag tuo mar kahera. En odiochieng' bende piny ngima yango odiochieng'no ma tuo ni nyakwara mga jwang. Omiyo nitiere gi wendo na Kanye County ma Kisumu, Isaac Rabari manja kanyo Network of TB Champions. Isaac oimore mose nyakwara mga jwang kapok achako twak makamae machiegni. Imre uru joka bogi amosu imre uru machiegni ahinya Isaac, erokamano kuom loso thuolo. Nyiswa ni to in kaka jal mabende jakanya riwruogni mar Network of TB Champions, nyiswa kaka wuodhi osebedo kae to bende nyiswa matut kotenre kod riwruogni mar Network of TB Champions. Utimo ang'o e riwruok ma kamae? Okay, riwruogni en mar joma osewuotho ama gin joma bedo affected in one way or another gi wach mar TB. Gin joma osetuo joma nigi TB ma ochopo to complete treatment. Yani ng'ato chako thieth motiko itayo ng'ato motiko thieth. Because TB thieth mar TB ok en thieth mana achiel, en thieth madhi tich auchiel. Koro riwruok ni en riwruok mar jogo makedo ne tuo mar TB ni, to gin joma osekonyo in one way or another jogo ma ne nigi tuo mar TB magichango. Koro mano miyo one champions mag TB because wasekale e yorno maybe ni wasebedo gi tuo mar TB mwachango or wasebedo gi jogo manigi tuo mar TB mwawuotho kodgi mwatagi e yorno magichango. Kamano. Eyo kenge ariyo gi Isaac, inere kama ilware diponi ni isebedo kod tuoni koso ne nitiere gi jal mane nitiere kod tuoni mabende ni kodi machiegni kata familia? Okay, an asebedo gi ji ariyo machiegni koda machiegni man go e ot mane nigi tuo mar TB ma atayo gi chakruok manyaka gi chango e dweche auchiel go. Momiyo koro an gi chir mach ang'eyo ni asebedo e wuoche no. Ang'eyo challenges magikalo jogo ma nigi TB. Koro miyo abedo gi chir mar wuok oko konyo jomoko ma bedo gi shida inano e wuoth mar TB ni. Nyiswa ni to ere kaka riwruogni mar Network of TB Champions, ere okenge mokao mane ni ugeng'o tuo makama mondo kik mak oganda kata kopone osemakogi, to ere kaka ukonyo mondo giyud thieth margi? Diponi nitiere osiptende mutiyo godo kata jogo mabende machiwo thieth e kor gwenge, koso ere kaka utiyo mondo mi ugeng' kata uchiw thieth makende e tuo makama? Mokwongo watimo gimiluongo ni early diagnosis. Before mano watemo timo gimiluongo ni awareness e gweng' kacha ama e community. Wang'iso ji ranyisi mag gik nigi pitia nya bedo ni ranyisi mar bedo gi TB, kaka maybe ka gin gi weight loss, kata pono gin gi luya magichwero otieno, night sweats, gi ahonda. Kendo wang'iso ji mondo gibed ka gitemo geng'o bedo gi TB because TB en gima airborne, en gima ng'ama ni kode kofuolo kuma ji nitie to okeyo muya ma nigi kute ma nigi chembe mag TB ka. Koro wapuonjo oganda ni mondo gitem geng'o kik giyud TB, mondo gibed kuonde moko ma nigi gin oyanga ma nitie open spaces, kata poni gin e geche gibed ka giwuotho ka giyawo drisni ama gi-avoid kuonde moko ma crowded. And again, bed ni kata gichamo chiemo moko ma balanced diet mondo kik del rateke mag del ka kik dog piny manya miyo TB yudo thuolo mar donjo kuom ng'ato. Mar ariyo, kama wacho ni watimo awareness. Some awareness en sama koro wawuotho wapuonjo ji gigo ma kaponi ne gitimo to nyalo miyo giyud TB, ama gima gitimo to nyalo miyo giyud TB e yo mayot. Koro wapuonjo oganda at the community kucho. And again, wariwre gi facilities, health facilities, kaponi wa identify cases mag joma
nigi signs mag TB wang'iso gi mondo gidhi mondo otimnegi screening, because TB kata obedo ni onego tuo manego ji, but en tuo mithiedho. Koro wapuonjo ji mondo odhi mondo gibed screened, ma kapo ni oyud ni ka gin gi TB to mondo gichak ketgi yath mondo gimuony yath mondo gichangi. Erokamano ahinya Isaac. Kindegi mabende wuotho kendo luonge ni awareness kata keto ji ng'eyo kotenre kod kituo ma kamae. Nyiswa ni to ere rwak ma gimiyo kaka oganda mantiere gweng'. Diponi tiere kaka samoro jomoko temo mondo puok gidwa winjo wecheu. Rwak mane ma gimiyo koso girwako kendo giyie mondo mi gibed piny kodu mondo mi giwinj puonj ma kama. Gibedo nade? Nitie ng'ikruok matin nikech TB ng'eny ji associate gi wach mar HIV. Koro yudo ka stigma cha sama ibiro miyo ng'ato puonj ni aneno ka samoro nyalo bedo dalili mag kaka jabedo dalili mag TB. Ng'ato bedo go kwedo cha. Wachna hapana, okan koso paro ni kiwacho ni en gi TB koro mano en gi HIV. Koro wabedo gi shida kabisa seche mo wadhi community kacha kwapuonjo ji wach mar tuo mar TB. But koro gima chielo watemo demystify mondo wang'is ji ni TB opogore, ok en bedo gi HIV. Koro watemo mondo wang'is ji mondo giwuok oko mondo opimgi, mondo kapo ni ka gin gi signs ama ka gin gi tuo mar TB mondo omigi yath mondo gichangi. Ng'eny ji okorwako ahinya kaluwore gi wach mag stigma, ni ng'ato paro ni kidhi kuro samo konenwa to koro gi associate man jogi koro ka obiro kani oganda bonenogi ni bebi ni gin gi wach batu marayaki. Isaac, ere kaka uteo mar konyo kedo gi wach mar akweda ni kata stigma? Seche ma usebiro kacha to kata kamano nitie jok morwako kendo yo kod mbaka to ka gidok to nitie kaka oganda ng'iyo gi mopogore. Ere kaka uketo mondo mi oganda bende duogo yie kodi kata gin giwuon gibed kod chia kata gi chuny mar dok e kind oganda kendo? Ere kaka okenge mokaw mar kedo kod akwede ma kamagi? Gima duong' ni wamiyo gi puonj ni TB en tuo ma iyudo opogore gi HIV. And again, TB en tuo ma kose pimi moyudi in kode to kimuonyo yath e yo makare kendo e yo malong'o kendo kizingatio sa to ibedo ka ichango tijegi kama tijegi kawaida ma onge ng'ikruok moro amora. Koro wang'isogi ni bedo gi TB ok en gimoro malich ahinya, ema ni en ni onego bed ni ing'iyo mondo ichak muonyo yath, kisechako muonyo yath mondo ngimani obed makare. Sache mimuonyo yathno to iyudo ka imiyo jok ma idak go machiegni ka alworano gin be igeng'o gi kos ng'eni ka sama pod ok imuonyo yath cha in infectious, inyalo miyo joma idak go alwora machiegni gam tuoni. Koro wang'isogi mondo once ni iseyudi ka in gi tuo mar TB to koro mokwongo accept mi yie in gi tuo mar TB idwa kony to ikete yath. Koro wabotayi mos e yorno manyaka yud complete treatment. Erokamano. Kinde gi bende timo wach iluongo kacha ni early diagnosis kata ng'eyo tuoni chon kapok onyare ahinya kata kapok onya e dend oganda. Nyiswa ni to kinde mokadho aseno ka sirikal nokawo nyamrerwa mantiere kor gwenge gitiyo godo mondo gikonye weche mag thieth. Nyiswa ni to ere kama udonje gi jogi? Nitiere kaka utiyo kanyakla gi nyamrerwa koso unuti atia yoru kaka network mar jogo iluongo ni champions mag TB? Ere kaka utiyo heye kae, Isaac? Ingene lweny mar TB ni ok en mar ng'ato achiel, en lweny manyaka nywakne. Koro wambe watiyo kanya achiel gi CHPs go wakonyre sama gin be kapo ni identify cases giluongowa koso seche moko ginyalo yudo ni identify cases go to nitie joma tama. Koro wan jogo mosewuotho e yorno koro giluongowa to wawuoyo kod ji aina kamagi manyisogi ni ma en kaka koro oyudi maybe in gi signs mag TB to koro watemo mondo wahoyogi wa cancel gi kendo wahoyogi wanyisogi ni
kata obedo ni ing'iso science to omedo ber ka otim screening to koyudo ka in gi TB to ma en tuo ma bedo treatable ama inyalo kimuonyo yath idhi chango ma ngimani bed e gima kawaida. Koro en gima wa collaborate nyaka gi CHPs ama nyamrerwa e community kucho wa collaborate kodgi ka giro joma tama to giluongowa mondo koro wanyisgi kaka big ni wan wasebede e wuoche no. Koro wanyisgo ni ma en kama kaka onego timo kama wapinyo gi puonj mano onego ka gitimo kama onego gidak chiemo no gichamo kaka onego muonyo yath alafu be kendo wa assist gi paro ne gi chieng mar dhi clinic ma ariyo nitie jomoko ma samoro wigi wil ama gilal. Koro wanyalo wariwore gi facilities ama kuonde mag thieth kapo ni nitie joma olal negi ma koro chal waluongo ni treatment interrupters gi interrupt treatment margi. Koro wadhi gine community kacha kwa wamanyogi mondo wuo kodgi mondo waduokgi mondo giruoge line mar muonyo yath ma kawaida. Erokamano ya Isaac. Kinde mokalo neno ka jatend piny manyien mar piny mar Amerika mosebedo bende ka chwalo kony ne pinje mag Afrika gi pinje mamoko kony mag thieth ahinya to ne TB kod tuo mar ayaki. Kenya kano waneno ka ne ntiere moko kuom jotije ma bende ne tiyo kuondego manos jako ywak kaluwore ni tich orumonegi ka jotuo bende ywak ni onge chwalo thieth kata chenro mag chwalo yedhe kaka biro dhi mbele kaluwore gi chungo chenro mar chiwo kony ma kamago. Nyaka sani ung'iyo ni to chal ni nade, ere kaka chal kono Isaac ahinya to kedo kod tuo ni mar TB ka nyaka ne koro chung chenro mar chwalo kony gi jatend piny Amerika manyien Donald Trump. Ng'ikruok osebedo mang'eny nikech mokwongo kane wachni owuok kane Donald Trump ogolo that directive noyudo ka ng'eny ji nitie joma jotuo manipone line mar thieth ma kana wasewacho mbele cha kata ni tuo ma TB, thieth ma TB en thieth ma dhi alanda ma odhi dweche 6. Koro ka jomoko nitie mana bedo buok kaparo ni yawa yedhe gi onego muonyo gi pile pile to ka koro Amerika mane subedo ni ka en dona maduong' e chiwo support mag yedhe gi to koro oswacho ni ging'ado kony. Koro yudo ka ng'eny jotuo mag TB man tayari manie treatment ne nigi buok kabisa. Koro wasetemo kaka champions mokwongo mondo wa encourage geni nitie geno, wan gi geno ni kata bedo ni nomiwa waiver ma 90 days ma berumo dwe mabiro to wan gi geno ni waketo pressure one as champions network of TB champions in Kenya waketo pressure mondo sirkandwa ni mondo sama koro gitimo budget margi koro yadhe mag TB gi mag HIV gi koro okete budget mar sirkal kiko bed ni koro wategemea gine mao kila mara ono bed ni kaka wan kaka champions gima wagine kabisa wasero kendo watemo advocacy wanso sirkal mondo wabed gi domestic resource mobilization en manyo pesa domestically manyalo kata for yedhe mag TB gi because okwadwa ngini TB tuo ma TB en kichako muonyo yath okono bene interrupt kata odiochieng' achiel because ki interrupt to inyalo develop resistance makore gi bedo gi bedo gi miluongo ni gine ibedo gi MDR TB ama en TB moro makoro osebed ni koro o resist yath to ido ka TB aina ni koro thieth mare bor zaidi koro okalo dweche 6 mowacha moko dhi nyaka kata higni 2 koro ido ka okelo pek ne ng'ano ma muonyo yath mari okelo pek ne sirkal because yedhe gin expensive. Koro wasundo sirkal mondo otim domestic resource mobilization mondo budget sama itimo budget gi par wach mar TB, HIV gi malaria mondo obed ni en ting' mar sirkal. To kamano nya Isaac bende nano kachiel kuom nonro mane otim nyiso ni kwan mar chuo mantie kod tuo mar TB nitie malo moloyo joamine kikawo ji 10 yudo ka ji 6 bedo joma chuo kama ntiere kod tuo ni. En ang'o
makelo chal makamae. Mabiro kotenre kod wach mane amiyo ng'eny joma chwo ma yudo tuo ni Isaac. Dipo ni nitiere moko ma bendo gando jo beni ng'eyo. Gima duong' iwacho ga niya, joma chwo nigi poor health seeking behavior. Ng'ama dichuo kitambo odhi osuptal, iyudo ka koro en gino omere zaidi. As opposed to mine, koso mine gima tin to gisedhi kar thieth manyo thieth. But joma chuo gikawo ga muda sana kapok gidhi kar manyo thieth. Kapo ni winjo marach. Most of them ohero self medication. Ng'ato dhi kowinjo marach matin, ko fuolo to dhi e chemist kata to onyiewo yath. Koro iyudo ka joma chuo gini noro saidi. Mar ariyo, lifestyle ma joma chuo, joma chuo gine gi joma ohero gudre kuonde mang'eny, labda kata mpira kata kuonde moko mag budho gi. Ting'eni kaka nawacho ni tuo mar kahera kata TB ni en airborne. Koro sama ubiro kamoro achiel to iyudo ka ubedo vulnerable, koro gibedo ginyalo yudo gamo tuo ni e yo mayot kabisa. Koro iyudo ka joma chuo kuonde mag chokruok magi ng'eny zaidi. Alafu kata kidhi kuonde moko nitie kaka kuonde mag kaka changa dance, iyudo ka gi share, iyudo ka glass en achiel to ji share. Samoro kata nitie ng'ato jalo manigi TB kanyo. Koro iyudo ka oketo ngima mag chuo wetege man kanyo at risk mar gamo tuo mar TB. Rokamana ahinya. Ntiere nyaka ne chaduoki chien matin kamano agoye mbaka ewi ng'eto mag kony mane osebedo kichiyo gi piny mar Amerka. Kirango malong'o, dipo ni ntiere ng'ikruok mosebedo wechego mag thieth, koso jothieth ma pacho kae kata sirikal oseketo kenge malong'o mag neno ne gikonyo kendo gidonje e fuok modong' kotenre kod chungo chenro makamago mag kony. Kane lendo no owuok, ng'ene sirikal nigi mpango mag timoga kuom muda. Ma kata kano bedo ni lendo no owuok, to ne onge ng'ikruok moro maduong' ahinya. Because tayari ne spread plan margi mar iga. Koro kata gino obede kore ka kata nyocho owinjo ka waziri ma concerned nowacho no regi flag off yedhe mang'eny from KEMSA ma en mag TB gi HIV gi malaria. Koro ne paro ji mane nigi luoro, but sirikal no kao okang' mar bridge the gap man ne dhi buok kuom wach mar directive mane Trump ogolo no. But sani onyawacho ni chien kucha mane tieng matin mane yadhi samone lal ga, but sani to yath koro nitie, to wan gi geno ni ka wach mar Trump ni because no chiw 90 days waiver marumo I think is April 19th. Wan gi geno ni gin be gin dhano, ji be ywak ok en Kenya kende, ok en Afrika kende, kata mana piny mangima ywak ne Trump. Tang'eno en be ng'eno winjo mang'eni wan gi geno ni gidhi loko pache mondo wach mar thieth mar kony odhi mbele. To kata kamano wan be wamedo sundo sirikandwa mar Kenya mondo oket gine e budget mondo kik obed ni koro wategemea oko ahinya. Koro gima nyawacho ni sani kuom sani ng'ikruok to koro pod onge, pok wawinjo joma ywakra ni ng'ato okoso yath mag TB. Kosi yath pod dhi adhi mbele, kosi ne en gima sirikal nosetimo plan nyaka the end of the year. To ponono ni geno ma wantiere go ni onyalo ko chunye en bende en dhano kakiwacho, to ponono ni adieri ogolo kalambe mondiko ni adieri onge kendo chwalo kony kendo mag chenro makamagi. Biro bedo nade Isaac? Bende ntiere okenge moko museng'iyo munyalo tero ne sirikal kata ma sirikal nyadonjore mondo mi okony, kata mana jok mamoko manyalo pinje mamoko manyalo bende dhi mbele gi chwalo chenro makamagi? Wan kaka riwruok mar TB Champions of Kenya, mokwongo wasendiko petition
ma odhi ne bunge ma dwaro ni mondo higa ka higa kitimo budget kaka nawacho cha TB gi malaria obed factored in, obed gima en part and parcel of the government, because one oganda one mwandu mar sirikal. Koro gima sirikal obed maduong' ne joge, they should invest in their health, in their healthcare system. Koro miyo one ok wadwa ng'iyo ni Trump okelo pesa kata okelo pesa, wadwa ng'iyo ni sirikandwa ni ong'e ni gitim domestic resource mobilization, gimany yore kaka ginyalo manyo pesa gikete thieth mondo mari wadwa niya gicommit ni by 2030 gitieko wach mar TB, to en mano gima nyalore mana ka nitie that commitment and political goodwill mar sirikal. Nitie gima iluongo ni commit, invest, to mara adek onego bed ni koro gi make sure ni ka gise invest to koro gi deliver. Commit, invest and deliver. Koro gi commit ni sirikal gidhi dwaro ni mondo gi end TB, then invest en gi koro giketo ni bedo gi manyo resources ama pesa giketo mar yedhe gi kod okenge mang'eny ama support wan joma nie community gi support wa mondo wa create awareness mondo wamanji watim gimawacho ni mawacho ni early diagnosis cha mondo joma nigi science ka mondo bed screened, mondo kosebedo screen joma oyudo ka gine science mag TB mondo oketa yath, then gi deliver ni services mag HIV kikbed mag TB kikbed ne ng'ikruok moro amora kako chak ng'ato ochako muony yath nyaka giko mowacho ni ng'ane koro otiko treatment mare ma obedo keyword of TB. Rokamana Nyaza, ka bende iseneno gi wang'i ka sirikal ma pacho ka ntiere kuonde ma ng'ikruok osebedo kendo oganda osebedo ka ywak ahinya to sekta mar thieth, oseneno ka lakteche wuon winjo bed ni chiwo thieth osebede apaya kuom kinde buora. Gino mari en ni sirikal odhi omedie kata omenda moro e budget mondo mi obi okonye weche gi pononi, kony maya e pinje ma oko bende ochung'. Yie mari ni kanye gi okang' ma kamae? Bende iparo ni en gima sirikal nyalo timo pacho kaluwore gi chal mar uchumi kaachiel kod kaka sirikal osebedo ka golo pache kata wuoyo e wi wechego motenre kod sekta ma thieth e pacho kae, Isaac? Gima duong' manyalo kelo konyo Kenya ka ema ni ka wageng'o gino ni corruption. Niwach anyaparo kwaparo kodok chien jikere manowuok masa koro sani machielo kawo kare. Nowacho ni odiochieng' kodiochieng' wawito bilion 2 e yor mibadhi. To kwanyalo geng'o wach mar mibadhi ma koro obed ni pesa te ma sirikal okete mpango mare tiyo e yo makare gimidware no, to okane ka funding wach mar TB gi HIV and malaria nyalo tamo sirikal, because pesa ng'eny e Kenya waka to mani ng'eny pesa lal through corruption. Ko kinya deal rode ma pesa lalgo ma obed ni kila pesa tiyo e chenro moketne. TB en gima tin mang'eni by 2030 we can end TB. Manya benu watiku wach TB mon koro jo Kenya obed ni pesa mado kele wach mar TB no tim go dongruok e yore ma gine okange moko machielo mag health, because health tuche mang'eny ok TB no kende. Ko kwanyalo dino rode ma pesa lalgo to nyalo konyowa man kwatiku TB koro pesa no nyalo bedo channel to other things kata mana weche mag education and what have you. Achiel kuom penjo maeno kae en ni to kopogre gi piny mar Amerika bende ntiere pinje moko ma bende osebedo ka chwalo kony kotenre kod kedo kod tuoche ma kamage, Isaac? Yes, pinje to nitie emani Amerika emani golo the bulk ng'enyne, but WHO oting'o pinje mang'eny ma siro tuoche gi. Emani koro Amerika kanowacho ni gi pull out,
since ne dona maduong koro mane koro fuok ne neno to ka wanyaru riwre gi jo all TB partner TB champions okata Kenya kende but worldwide ko wanyalo push mondo pinje ma ginyalo kao gap ma America oweyo kuom sani ne tangeni ngima bodhi mana makare koro it's just upon all the champions worldwide mondo wabi together mondo wasund pinje man ginyalo mondo koro kaka ni golo matin koro gimed chwalo gi matin mondo obago gi cha ogino bed ni nyalo feel ka mane nafas mane America ogino oweyo. Ano bende penjo kani to bende TB thiedhore chuth marume dend ng'ato kae to bende penjo machielo en ni to kose yudi kode mokuongo bende onyacha koduogo kendo kose biro to koro obiro to lal chuth kose thiedhe. Isaac, TB en gima ithiedho. TB is treatable. En gima ke muonyo yath izingatia yor muonyo yath yo makare sa kaka owinjore en gima bang' dweche auchiel onego bed ni koro isechango. To duogo ndik moluongo ni relapse. Inyalo TB nya duogo. Inya bed ni nisechango kata mana igni moko mokalo to kendo kaluwore gi alwora mentie, environment mentie nyalo kendo miyo gam tuo mar TB kendo. Koro en gima kata bed ni isechango yes to pod inyalo yude. Koro miyo kata ka nisechango to pod nyaka wazingatia gik moko ma digeng'wa mondo kik wayud TB. Kamano. To nitiere yedhe go mabendi chiwo mag thiedho TB. Nyiswa ni to bende nitiere moko kuom lokruok e del mar ng'ato abiro nya bedo ko winjo bang' yudo thieth makama mago mabende test ni side effects mag yedhe mag TB bende nitie koso diponi kose thiedhi to rumaruma kendo duogo wang'e kaka ne in chon. Okay, yath moro amora en chemical. Sama odonjo dendi ne ok ong'iyo kode. Koro nyaka ibed gi some side effects matin. Sana yedhe mag TB gi ng'ato nyalo joken gi business moro ama onjo ka chunye lewe to maduong' iyudo ka sama ng'ato dhi haja matin iyudo ka lachne iyudo ka kala ne opogore. Koro moko buoga jomoko ni iyudo ka kala ne okawo kala mar yath cha ema iyudo ka ng'ato lawo yadhno. Another thing iyudo ka jomoko bedo ka ng'ato wacho ni ujo ka wiye rundre but all the with the time ka koro chako dhi mbele gi muonyo yath to iyudo ka side effects olal ma koro kendo gilal kabisa ma bedo kawaida koso iyudo ka dendi oseng'iyo gi yadhno koso maka ne biro bet mani koro ne gima wendo e del ko del ne nyaka ne react but del chopo miluongo ni equilibrium ni del koro oseng'iyo gi chemical modonjo kuome. Koro iyudo ka koro inena sawa ma onge gikruok moro amora. To iwacho ni anyo kipenjo ni bang' tiko muonyo yath ama bang' chango kapo nitie any side effects manto pok wawinjo. Koso enena kisechango to inena kaka ng'at ma kawaida ma onge gima dipogore ma ng'ama ncho nigi TB koro chango inena kaka ng'at ma kawaida. Erokamano ahinya. Bende nitiere paro mopogore opogore kane wachako kacha ne nyisa ni samoro nitiere akwede mabiro ka luwore ni oganda moko pachgi giparo ni tuo ni gitude machiegni ahinya gi tuo mar ayaki. Nyiswa ni to gin yie mage kata paro mage mobam ma gino kadiere moganda thoro bedo iluongo ni misconceptions giko mabendo oganda paro ni ego to kare ok ego. Mana kaka nawacho cha ni ng'eny ji ne associate gi kute mag ayaki koso gini TB kochami kabisa tiyudo ka dendi dhero to gifuolo. Koro ng'eni chon iyudo ka ne wach ma eka ayaki chakre
dhano ne dhero, joko ne fuolo, because ng'eni TB gi HIV giringo kamoro achiel, in that ng'eni HIV TB mako ng'ato mana ka sama rateke mag del mare odok piny. Koro iyudo ka ng'ato ka nigi ayaki, iyudo ka rateke mag dende odok piny. Koro iyudo ka yot ne mondo ogam tuo mar TB mayot. Koro mano ema nomiyo ji ne associate ga TB gi HIV, but mano ok en kamano. Inyalo bedo gi TB to ina HIV negative. Ma kimuonyo yath ma 6 months makare, to bende ichanga ma dhi mbele gi tiji ma kawaida. Another notion ma jomoko wacho ni maybe ni TB nya yudo ka maybe ibede achiel gi ng'ato, ma mano ok en. Eman TB inya yudo mana kapo ni uriwo kumoro achiel, ni un kuma congested, to ng'ato ma nigi TB samoro fuolo, to koro droplets ka idhi gamogi gi umi, koro mamiyo koro iyudo tuoni. Koro iyudo ka mag misconception ma ji wacho ni ng'ato paro ni maybe koro ni ibede achiel gi ng'ato iyudo TB. Ok en kamano. Rokamana Nyaiza, kodong dak ariyo kende, wach ni mogik ne oganda inyate kedo gi tuone mar kahera, kaachiel kod kaka ginyalo dak gi jogi mantie kod tuone gi hera mowinjore, kaeto bende ging'iyo ni ok gichore machiegni ahinya mondo mi gini omed landore. Ere kaka ginyalo dak kodgi, ka bende watiyo kodong dak ariyo kende, Isaac? Gimanya wacho ne jokanyanam ni TB en tuo mithiedho. TB is treatable. Koro ka winjo kifuolo, chon ni wacho ni kifuolo wiga ariyo, lakini sani kifuolo of any duration, fuol aonda mora dhi machiegni gi dhi hospital machiegni kodi mondo odhi otimni screening, mondo kopo ni oyud kin gi TB, mondo ichakie yath, mondo idhi mbele gi yath, mondo ibed gini, mondo ichang. Ma ariyo, ka in gi ng'ano, kaka idak ng'ano ma tayari oseyud gi TB monyadhi mag TB, odwaro support mari, kikwede, kony ng'ano muonyo yath, konye, iparone sama muonyo yath, iparone kata ka en chieng' mar clinic, dwa support mari, inyalo konye, iparone odiochieng' mar clinic, iparone ng'ano sane mar muonyo yath. Machielo, sama kata in e gari kacha, make sure ni drisa yao mondo circulation mar muocha obedi, kata mana kine ot, tem mondo obed alwora maber, because TB ni en tuo ma airborne, o igame e yamo. Koro watem mondo wazingatia gigi. And gima chielo, kiwinjo kata kipo ni inena alwora mari ng'ato ka fuolo, just mondo encourage mondo odhi otimne screening, mondo ng'e kapo ni en gi tuo mar kahera kata TB, mondo oyud kony e yo makare. Mogik manya wacho ni sirikal, kaka nawacho cha, wan duto wan mondo ma sirikal o invest kuomwa e ngima mar ji te, make sure ni yath obeti e suptande ma wadhigi, suptande yath obed, ma ka ng'ato ochako wuoth mar muonyo yath mar kahera kata TB, kik ng'ikruok moro amora bede e kore, kaka ochak mondo otieki. To gima dang'is jogo ma sani koro nena ma muonyo yath mag TB, awacho ni kik gigone akwadha, gidha mbele gi muonyo yath mondo kik gidevelop resistance. MDR tek thiedho, otek thiedho, because number one, okao muda mabor, muda malach. Ka ida muonyo yath kata higni 2, alafu ido ka en yath kendo ma tekone ng'eny, to ido ka sirikal be chiwo resources mang'eny mar mi yedhego. Koro watem mondo kine yath, muony yath e yo makare. To kapo ni in gi penjo moro amora, one network of TB champions, one ready kamoro amora, one all the 47 counties. Nyanenowa kata kidhi e hospital kacha, penjo ni idwaro champions, tibo mi gine marwa, ibo mi nonro marwa ama contact marwa, wakonyi.
to ne ji manie oko be kaponi un gi penjo wan thuolo erokamano ma mondo wakonyre mondo wares ngima jogo. Erokamano ahinya. Mano Isaac Rabari jakanyo network of TB Champions ne kwara mkajwangi winjo gi iti ni neno ka benta chance na TB na tiba mana ina dier kadlo ko twak mo sebedo gi Isaac winjo gi nyakora mkajwang pono ni kod penjo matut wacho ni gin tiere county duto pramwen kod abirie pacho ka omiyo bethulo mar manyo kuma network of TB Champions ire ka dio hospital machiegni kodi mondo chak thieth mano mar TB nyiso ni TB ntiere kod thieth kendo nyal thiedhe ok en wach mar tho. Wayu matin kata kamano nyakoro mkajwang pani waduka saa 3 ke wangi chenro mar oimore mana kaka pile kikidhi mabor meketra Mugi TV nyinga Lydia Oriti masani.